nikech onego bed ni jonenowa ng'eyo ni da ot ma Mukuru ma studio nikech magi gin social houses to social houses ma Mukuru ni gima winjo kama madam wacho nodak ka ng'ama odak Karen ne gidonjo ni waketo nigi nyaka gas cooker iudgi nwaketo nigi through ministry mar Mheshimiwa Wandai nwaketo nigi duto gas to nitiere cylinder maduong' oko kanyo mar gas ma in gas ni kata inyalo nyiewo gas mar siling 20 en mar token matiende ni in gi stima in gi cho mar flash kirango ngima mane jogi odak gi ngima masani madam ka odaki emiwinjo ko wacho ni en koro sani ochal ng'amo dak Karen tineno kama koro gidaki Mukuru no space modong kama duong' cha wageri school bende so obro bedo neighborhood to hospital bende wagero nigi Mukuru kanyo kwa hivyo en neighborhood koro gimwa luongo go dhongere ni en neighborhood ma self contained emo mineno ka gin gi kwerne dak kirango ngima mane jogi odak to gima dwaro ni jonenwa ung'i joma neno isani onge gima rachie to onge gima nengo ne tek kadak islams kichako kwano kinyi pi minyiewo mtungi kidwa dhi chul to nyaka ichul gi stimo ketini ma onge bili chulo ga every month onge gima tekie makiduogi kwano pesa ma jogi chulo i ud maruto ogero gi en gima mayot moloyo gima mane gidakie nikech tute kinde mosekalo wang'e ni udi manego gi ogonyore affordable housing en wuoth ma osebede kidhi e doho in and out naneno kata mana ka doho maduong' ma pacho ka kanoter bura ma kama ne ging'ado ni it was unconstitutional nokotenre kod apend chike higa mar 2024 kendo wachako neno ka koro doho kendo chako ketho bura ma kamano gedo mago mag affordable housing bende dhi nyime koro daro mar mondo mi ilernwa ni e gwenge mago makaluo nikech Nairobi ka wang'e ni gedo osebedo ka dhi nyime to ninyiso ni counties 41 bende gedo osebedo ka dhi nyime mago mag udi manyaka ni wacho ni 3,600 osetieki 3,800 kama mosetieki lakini onego bed ni dwe manyien mabiro onego bed ni wasetieko udi 4,880 yes mabende ji nyaka donje igi moko ji osedonje igi abro kwano ni ma ji osechako donje to kore gwenge mago makaluo udi gi nitiere kanye nikech na kata mana kanu keto posta e mbui jomoko na confuse ni moko gin mag NHC moko kene gin mag kanye no gin mag affordable papen mari tuta mondo lerno kirango okanyal kwano gi gite nikech ging'eny mokwongo kirango kaka koro sani Kisumu wan gu udi migero Kanyakwar wan gu udi migero Lumumba wan gu udi migero Maseno ka public works mano Kisumu county wadwa gima watimo nikech Kisumu en city wadwaro mondo Kisumu koro obed gi infrastructures moromo luonge nying city no kenena ni nying ni city kiwuok kanyo kidhi Siaya inwang'o nwa gero Siaya inwang'o ka Yala kacha kikalo River Yala kanyo kama nitiere kar public works kanyo wagere udi igen Alego Usonga mana katok stadium Jaramogi Oginga Odinga stadium itoke kanyo wagere udi ya Ukwala wagere udi Bondo wagere udi kidhi Homa Bay yand kai president yando launch udi ma Homa Bay mabende mana machiegni gudhonara kacha mabende ji osedonje yo Migori kucha udo serumo yor mabera kucha nitie udi moserumo mabende eni udu makwano ni 1,000 gubathe moserumo isani so inwango onge constituency in Luo Nyanza masani onge ot migero koka hamano ten ot monego bed ni chako gero i constituencies duto i Luo Nyanza to nitiere gima bende ji okong'eyo udi go kwagera udi kende udi gi nikech nyaka wapenjire ni kwagero udigi jomwagero udigi broga dhi school kanye nikech en neighborhood kaka koro sani kwagero udi kaka wagero Lumumba nyaka wapenjire ni nyithindo mwagero nyithindo mag joma biro dak kage gibroga dhi school kanye makoro skunde migero gin mag piny owacho school udigi kwagero wagero nyaka school udigi kwagero wagero nyaka hospital udigi kwagero wagero nyaka chirni to kirango sani kwa wuoyo i counties wa 4 mag Joluo sani wagero chirni karibu 40 nikech wapenjire jomwagero udigi
bro ga dhi nyiewo gik moko kuno. Ting'eni kanyalo penjo ni skunde kigero kata mana kuonde thieth kigero igero gi omenda usuru ma jopiny choko chako so ng'eni mag penjo ma kirango act mwan goni oyienwa timo gigo te nikech dakani dhi gero udi to kipenjiri ni nyithindo go bo udhi ga somo kuno. Dakani dhi gero udi ti okipenjiri ni da to jomodak kagi katuo bro ga dhi osuptal kanyo. So act oyienwa emomiyo kama mwagero to gini okochako sani kirango chon kinde mane wasungu nitiere kata kidhi Nairobi ka kidhi Kaloleni kidhi Makongeni ibro rango ni estates gi duto ne nitiere kama ne nitiere social hall ne nitiere kama ne nitiere school ne nitiere kama ne nitiere hospital. So watima gima watimo sani Kenya ni Maruto timo en gimo ma ng'ato tumo ga isimbe mwaluongo restore factory setting. Sali ni wacho ni kapok ni dhi Mukuru ni nitiere gwenge mago mag Riara samoro mana nyalo nyiso